Nyakaramogi Ajwang' en dakika 34 tok sa 12 mar okinyi machiegni nonro mar gazet matai okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Antiere kae kod jafwambo marwa Betty Akinyi wadaka thuolo makende mar mondo mi watai nonro mar gazet Daily Nation kachiel kod The Standard. Joyce achiew maber. Mana kiena munda mos ni Nyakaramogi Ajwang' kamoro amora ma untie ageno ni uchiew maber machiegni uru e chenro mar nonro mar gazet kama wadhi lidho moko kuom weche ma oboke ma kawuono omiyo pek Joyce. Haya, baraka kiseno Nyakaramogi Ajwang' mano Betty Akinyi wadwa lidho kode gazet ariyo okinyi ma kawuono The Standard kachiel kod Daily Nation. Anno ka weche mag miyo pek bet opogore. The Standard kawuono mulo weche mag usuru, Daily Nation to weche mag miyo pek, anno weche mag thieth kanyo, weche mag somo kachiel kod mano masira mano timore odiochieng' manyoro mane nitiere mano gari mating'o gas mano muocho odiochieng' manyoro kar dak mano ma fedha mayudore kaunti ma Nairobi kae. Kata kamano Betty adwa nochak kod gazet ma Daily Nation okinyi ma kawuono malo kanyo kwang'io weche momi pek Betty gin weche mag thieth mano kaluwore kod joma mine ma wito ngimagi ahinya to e kinde mag dhi nyuol. Ka bende penjo kae ni ne ochuna ni nyaka ne githo kaluwore ni nyaka sani wacho ni kwan joma mine ma wito ngimagi e kinde mag tho iwacho kae ni joma mine madirom 362 wito ngimagi mano tok nyuol mano ji 100 konyuol to wayudo ka 362 wito ngimagi. Ano kama ne gazet mano weche mantiere it gazet maiye mano Health Nation mantiere gazet okinyi makawuono mano bende Nyakaramogi Ajwang' nyalo somo mar mondo mi wang'e ni tang'o matimore to ere kaka inyalo duok piny thoe mag joma mine manyuol matho bang' nyuolo nyithindo. Kata kamano wach madwa nwachak godo Betty en kotudore kod weche mag somo. Nyaka sani koro nyithindo manitiere e mbalariany biro bedo kakale achiedh nade mathoth ahinya. Ondike kae ni harsh reality of new university fee kalure ni omenda ma onego bed ni gichulo ni courses mopogore opogore sani ng'eny tiwacho ni omenda ma nitiere e aguch omenda mane hik omenda mar 2024 2025 moket mar HELB tin mok nyal romo jopuonjre duto masomo e mbalariany ma pacho kae. Betty Apani mana kaka gazet ni omenyo Joyce en gima lit ahinya kakoro kaluwore kod sigana ma gazet ni ondiko en ni jopuonjre sani thoth jopuonjre madhi donjo e mbalariany mopogore opogore pacho kae dhi bedo kod pek ahinya kwa weche mag chulo omenda mano mag somo omenda mag chenro mag somo ni kata kiwe mano to ni puonjre mantie hikgi mokwongo magi jopuonjre mano donje e mbalariany mano higa mokalo kachon magi bede gin jopuonjre makoro sani gin kod wanyawacho ni gin kod gope mathoth ahinya mapok ochuli magi mana omenda ma bende siro chenro magi mag somo. Koro mato Joyce ma en gima pod wadhi medo ng'eyo nikech ka waneno to inyiso sigana ni pod ondike it gazet mar 7 ko nyalo mana ng'iyo it gazet mar 7 mano mar gazet ni ma Daily Nation mar mondo mi wane ane matut mano kotudore koda wang'e ni jopuonjre mano donjo hikgi mokwongo first years mano donjo higa ni gine mane giyango tiyo kod new funding model mane sirikal okelo kata kamano iwacho ni kaluwore kod new funding model moko kuomgi nitiere kod fee balances mang'eny ahinya mapok gichulo. Joyce wach ma chenro manyien mar omenda masiro mano gina omenda masiro somo mag jopuonjre mbalariany en apane en wach makoro osebedo ka kelo ywak mopogore opogore to kwang'iyo nitie mano aparo ndalo 10 mokalo mano mochung'ne weche mag somo mbalariany kod mar duol mar university fund makoro ochung'ne omenda ni wuon to bagoro kod jotend jopuonjre mbalariany to moko kuom ywak mane wuok ahinya ne gin weche mag chenro manyien ni mar chiwo hola ne jopuonjre gi ka jopuonjre gi ne wacho ni nitie kaka piny owacho ne ok osumo pachgi kata ne ok okawo pachgi kapok ne gichako chenro manyien mar chiwo hola ni to bende mar ariyo moko kuom ywak mane wuok e romo makamano bende ne ng'iyo wach means testing ma idhi wach ni kapok omiyo omenda ni to nitie means testing kata nitie chenro ma piny owacho dhi tiyo godo mar rango japuonjre manigi dwaro mogik monego bed ni yudo omenda ni ne giwacho ni ok gipar kamano en chenro makare ok en chenro madhi ng'iyo kata miyo dwach jopuonjre duto
mondo mi giyud omenda ni. Aito gima kendo ne ging'iyo kata sani kwa ng'iyo oboke ni wacho ni nitie jopuonjre manyocho yudo grade ma C+ kadhi malo ma bende ok dhi donjo e mbalariany. Ok gidhi donjo e mbalariany nang'o kaluwore kod courses manyocha giyiero. Thoth courses go kata omenda ma sani chule mbalariany odhi malo ahinya Joyce. Ma kwa ng'iyo higni mokalo somo e mbalariany kata omenda mag siro somb jopuonjre gi ne gin moko mani miyo priority ni miyo nyithindo moko kata jopuonjre moko mano kalo maber to ok nya donjo e mbalariany. But sani kako neno kaka somo medo dhini chal ka gima jopuonjre gi wapenyo to ngima jopuonjre ma okadho penj Joyce moyudo grade C+ kadhi malo ginto ere kaka gidhi afford omenda ma koro sani okete mbalariany gi. Koro ma en achiedh nade ma waneno ka pod dhi bedo to emomiyo anya paro ni elimu working group bende nowuok oko mowacho ni nitie kaka piny owacho onego bed ni bet piny to ng'iyo kendo makare wach chenro manyien ni mar chiwo hola kata ne jopuonjre gi kaluwore ni hola ni koro dhi miyo jopuonjre bedo kod thoth gowi mathoth yani ma gowi mathoth ma ok gidhi bedo gi nyalo ma chulo ka ponono gitieko hikgi mag somo. To bende kwa ng'iyo mana piny kanyo kalure kod omenda manyalo wacho ni sani koro ket tenge mano hik omenda mar 2024 2025 nyaka sani koro iwacho ni omenda ma oket tenge ne aguch omenda mano mar HELB e hik omenda mar 2024 2025 mano kalure kod budget proposal wano ni HELB nitiere kod deficit mano mar bilion 11.4 ma en omenda manyalo mana konyo e siro somb jopuonjre madhi mbele kod sombgi e mbalariany kacha ka jopuonjre mabro bedo ka donjo kaka first years mabro bedo ka donjo e mbalariany kochakore dwe mar 8 kaachiel kod mano mar 9 inyalo mana sir atamalo 17.2 mar jopuonjre go kende e maseche moko nyalo yudo HELB mano ka wacho mano koro miyo nitiere mago makoro nyaka koro manyore gi mamoko makoro gibro bedo ka gichulo godo omenda margi mar fee kata gibedo godo kod pesa moro matin maginyalo konyore godo e somo e kinde magintiere mbalariany magi mana moko kuom achiedh nade makoro waneno ma wanyalo wacho nokwako jopuonjre kaachiel kod jonyuola makoro nitiere kod nyithindo masomo e mbalariany e pacho kata mana kaka isewacho sani koro jopuonjre yudo peka e timo courses moko kalure kod omenda mathoth biro miyo japuonjre koro timo course moro ma weth ma kata king'iyo qualifications magi gi course motimo bet opogore magi moko kuom gigo mabro bedo ka duoko piny nyadhi mar somo e pacho kae kendo bro bedo kwaneno ka jogo monego bed ni bedo kata dakteche kalure kod nok mar omenda mar fikoro gidhi bedo kata gitimo courses moko matindo tindo mok nyal kata konyogi kata kamano wageno ni sirikal bro bedo ka ng'iyo matut weche makamago mondo konyane jopuonjre manitiere mbalariany. Adwani wadogi it gazet mar 6 mano mar gazet ni mar Daily Nation beti kalure kod mano gari mano ting'o gas mane odiochieng' manyoro mane gwenge mano pipeline koche kaunti ma Nairobi kae kata gwenge go mag Outer Ring mana paya ma Outer Ring wacho jathoro bedo gi activities mang'eny ahinya nitiere kae kalure kod masira makamano kata hinyruok e kinde ma mathoth to no wang' masira makamano no ka gazeti yango gino manotimore moro sa 6 gi dakika 16 mane gari makamano kata tanka makamano nochope gwengego kaachiel kod nyaka sama masira makamano notimore odiochieng' manyoro beti. Joyce nyoro kano aneno to ne nitie tanka moro kata mano ting'o gas mano lwar gwengego mag fedha to kwa ng'iyo kaka gazedni ogolo sigana kaka e kinde mane tanka no olwar nyaka e kinde makoro ne wabedo gi masira kaendi kiluo maber tidhi fwenyo ni adier jopiny wang'ni nyocho obeda kicha aparo nyocha gibeda kicha nyoro ne gibeda kicha kaluwore kod masira mabende nyocho timore e Embakasi mar wanyalo wacho ni kar jaso gas kata kar jaso mauta manyocho muoche gwenge makamano to king'iyo sigana ni nyoro jo piny notang' ahinya mabende giwacho ni nyoro chal ka gima ne gidhi mabor kinde mane koro gas ni kata tanka ni nyoso lwar piny mak mana nitie ng'ata achiel mano jariemb matatu moro mano chopo e gwengego kata ochopo e alwora no to ka
kano chopo to apa no chungo matatu no iye kanyo endo muwuok oko maber to mak mana akia gima no ochako duoke kanyo endo akia no parango kata no paro ni gache ni nyaka beni seche moko nyalo wang to ko wang matatu no ken mare Joyce ko wang to dhi nyiso wuon gari nango ni ere gima ang'o miyo no we gari e alwora machal kamano koro wuon matatu kata derep matatu ni no dhi ma omoko engine to kaka no moko engine no lori mano tingo gas ni no dhi muoch ma owango moko kuom ohelni mane nitie alwora no kod nyaka matatu ni bende ka idon derep matatu ni e ng'ata achiel ma koro inyiso an no yudo hinyruok nen mana derep matatu ni ema no yudo hinyruok koro apani ma en onego beni pod imedo puonj jowa kaluwore kod masira machal kama ni onego beni duol ma EPRA pod medo puonjo oganda ni kaponono ni masira ma kama ni otimore to en ang'o ma owinjore oganda tim mokwongo onego beni gisudo machiegni gi kuonde ma masira bila gi nyalo bedo atimore Joyce. Ato bende kaluwore kod gazeni nitiere video clip moro mane obedo recorded gimoro saa 6 ga dakika 29 mano mar odiochieng' manyoro. Nitiere jomoko mane kwero jariem matatu no ni kik idhi e nyamburko makamano. Nitiere gas moselika e nyalo muoch kata kamano wuon nyamburko no nodhi adhiya kuro saa 6 ga dakika 30 saa 6 ga dakika 31 ema ero no owacho ni koro ignite gache ma matatu makamano ema koro masira makamae notimore kata kamano nyaka sani koro wanyalo mana jiwo jopiny seche moko kichich ni nitiere alwora ma gas nitiere to nyalo muoch beda kicha ma en masira madino geng'i dine bed ni jariem matatu no winjo wach doko dhi moko gari dine ogeng' masira makamae seche moko dino gochne kata jogo makedo kod masiche mabiro apoya to giringo ka magineno kaka ginyalo reso mwandu masiche moko nokethore mathoth e masira makamano. Bete dwani wadog nyaka it gazet mar adek mano mar gazedni mar Daily Nation. Bende nitiere wach moro manotimore marach ahinya manyalo wacho ni bende nomulo wanyalo wacho ni nomulo chuny jopiny ka nitiere rawera moro mane omake e video kogoyo obila ma ochung'ne apaya e pacho kae. Nyaka sani koro wacho ni e kinde mane video makamano chopone achopa jatend obila e kaunti ma Nairobi ka mano Adamson Bungei ne ogolo chik mar mondo mi omany rawerano mapiyo kendo omake. Nyaka sani koro seyange kaka Ian Njoroge ma jahigni 19 mane ogoyo obila makamano kalore ni obila makamano noyude kod makosa e gache to obila no ne temo donjo nyamburko ne ema nowuok oko bogoye. En gino malit ahinya kendo en gino mamako chuny. Joyce mana kaka iwacho ma nen anyawacho ni nen gimoro mane obwogo oganda jo Kenya ka video no kata tipo no koro ne kere mbui to king'iyo jal ma koro ne goyo obila ni malich kama endi en mana rawera ma jahigni 19 to king'iyo obila ni iwacho no obila ni nen jahigni 55 to ne temo mana nyise ni nitie kaka ikoso ok onego be ni idonjo gi kama idwa donje no onego be ni iluwo chike mag mana kaka ne omuoch no rawera mochako goyo obila no mana kanyo apa ni Joyce mane en gima lit ahinya to koro onego be ni weche makama endi kata onego be ni jo Kenya onego be ni puonjo kaka obila bende en mana dhano Joyce obila en dhano ten wuon ng'ato ka obila man go ni ma wuon ng'ato Joyce kapo nono tipo ma kere bui kamano kaka nyathi moro matin ne goye okapane Joyce ok en gima kare koro omiyo warito neno to obila dhi kawo chik machalo nade ne rawera matin ni. Mane momiyo kata dul ma kinde mang'eny wang'eyo ni jathoro nono kaka obila tiyo IPOA mano kokale jatendgi Ann Makori. Nyaka sani koro wacho ni kapo nono in ja Kenya ma iwinjo ni nitiere kaka obila ok otimo ni gima kare nyaka sani koro inyalo chwalo mano complain mari kata inyalo chwalo ng'ur mari ma intiere godo mar mondo mi otim nonro matut ka in kaka japiny iparo ni obila ochocho ratiro mari kumoro to ok ber mar mondo mi kaw chike lweti ni goyo obila inyalo chwalo report mari ahinya kata ne jo IPOA go mar mondo mi gitim nonro mondo koyud na obila makamano ochocho ratiro mari adiera to chik nyalo kawo kor inyalo kaw ne okang' mager kaluwore kod chik. To en gino marach ahinya ni rawera matin ni ogoyo ng'ama romre gi wuon mare en gino mamako chunya ahinya. Piny kanyo bende aneno ka nitiere wach moro ma omako mano jaod bura ma Gatundu mano Gabriela Kagombe nyaka sani koro bro medo bedo e tesend obila nyaka chieng' tich abich mano tok ka doho mano ma Machakos no dagi we thuolo e yor bond kitude kod nek mano mar jabodaboda moro ma iluongo ni David Nduati Wataha mane wito ngimane. Kata kamano ang'e ni wach makamae pod ibro bed ka waluone kata nyakwara moge juang matut mar
mondo mi wamed ng'eyo kaka chenro ma kamano dhi mbele. It gazet mar ang'wen bet gin weche motudore kod chik omenda. Nyaka sani koro jod bura kata jogo ma ochung' ne ohala e pacho kae bura duoka ne piny usuru michano juogi kowuok e 2.5 nyaka 1. Mana adier Joyce, mano komiti mochung' ne weche mag omenda osebedo ka obago rombe mopogre opogre kod ji mopogre opogre, to nyoro ne gidayo dho kata wanyalo wacho nyoro ne gigo mbaka kod mano jogo mo ochung' ne sekta mag ji giwegi ka gitemo kawo pachgi to gidwa winjo pachgi to gin bende e weche mag e paro mar chik mar omenda manyien ni gin to giwache nang'o. To apani ywak manowuok mathoth e bura makamano ne ni jogi nye ywak kaluwore kod mano osuru michano juog weg geche, osuru mar 2.5% ka jogi koro wacho ni weg gari awanyalo wacho ni e kinde masani weg gari nitie osuru mopogre opogre ma ijugo gi Joyce. E kinde ma onyiewo gari e port nitie osuru ming'ade, nitie road maintenance levy mano pod mano osuru ming'ade, seche ma ng'ato dhi jaso mano mauta ka petrol station kacha nitie fuel levy mano pod mano osuru Joyce ma pod ijugo jalni. Koro giwacho ni e osuru mijugo jogi already wasechopo e 4.5 ma kapo nono sirkal okadho paro ma chik ni momedo 2.5 mano dhi kelo pek ahinya ne weg geche, to dhi kelo pek ahinya ne jogo bende ma uso geche. Matene ni koro jo Kenya mathoth ok bi nyiewo geche Joyce, nikech koro tene ni nyiewo gari pacho kaendi dhi medore, nengo ma nyiewo gari pacho kaendi dhi medore, nengo ne dhi medore gi malo ahinya, to mano koro dhi mono jogo ma ne nya dwaro riembo geche mondo kik gikaw geche go Joyce. To kata koro mondo ikaw gari ikete ndara be dhi bedo wanyawacho ni dhi bedo gi pek moro kanyo Joyce. Kore momiyo jogi nyowuok oko ma otemo kadho ka giwacho ni gineno paro ma chik motenore kod osuru mar 2.5 ni owinjo duoke piny kod mano 1% kapo nono ni nyaka to piny owacho ne kadh gini. Koro ma en twak ma pod wadhi neno mbele to ndhi bedo nang'o kapo nono en adier ni piny owacho kata wanyawacho ni od bura gibo kalo paro ma chik ni koso gidhi kawo maino weche mane jogi owacho mar kwayo ni bende inyalo duok omenda ni nyaka 1% koso dhi bedo nang'o Joyce. Tok gin mana jogo ma ochung'ne kata jo timo ohala kende, wantiere kanyo kod jogo mochung'ne okumba beti bende waneno kanyo It gazet mar 5 kanyo iwacho ka ni jogo mochung'ne okumba gin bende koro gikwedo mano paro mar medo kata taxes manyien kata usuru manyien ma ichwalo mano kod chik omenda kata finance bill mar higa mar 2024. Jogo mochung'ne okumba iwacho kanyo ni the Association of Kenya Insurance nyaka sani gin bende ne gichopo e nyim od bura kacha mar mondo mi gichwal pachgi. Giwacho kae ni nyaka sani koro ka oket kanyo value added tax on insurance services kachiel kod motor vehicles, giwacho kanyo ni en gino mabro bedo kata bro ketho ahinya to sekta margi, to bende nyalo miyo joma thoth ahinya wito tijegi e pacho kae. Koro penjo en ni bende seche ma jogi chwalo pachgi kacha bende bro bed kiketo pachgi gi e tim kose sirikal kawo mana pach ji mar mondo mi e kinde ma itimo nono tiwacho ni dong' nwa kawo pach jopiny to paro ma kamago bende bo ket gi e tim. Mane penjo ma onego bed ni wapenjore gi sani. E mano sadier Joyce, nikech kwang'iyo nyaka nonro moro ochiw kaendi ka iwacho ni penetration mar insurance pacho kaendi en 2.3 ma iwacho ni kong'i e pinje mag Afrika kaendi to chal ka gima wan piny mogik, nikech ok onego bed ni wan e 2.3. Koro apani Joyce ma king'iyo weche mag okumba to jogo mantie sekta mar okumba ni bo nyisi ni kata ei okumba kacha chande Joyce pod nitie osuru ma pod ijogo mana weg gari. Koro kichaki medo ma koro piny owacho dwa mede wiye malo ni to chal ka gima koro dhi kelo pek ahinya ne japiny Joyce. Koro pod magi gin weche ma pod wadhi neno to be en adier ni jogi kokawo pach jopiny kata kokawo pach grube mopogre opogre kama indi be gidhi kete tim adier koso en mana chenro ma idhi wach ni nosechoko pach ji koro en chenro mane oluwo kaka chik dwaro Joyce. Haya adwa nwa wetenge weche makamago wadhi It gazet mar 12 mano gazet ni ma Daily Nation kama duond burano mar Kani wacho kanyo ni Independent Party
KANU nyaka sani koro ne gi lose battle kata ne ok dono kiroko dwaro margi mar mondo mi gibeda kata gimed bedo kaka jokanyo ma ochung'ne kar romo mano mar KICC bore Nairobi kae ka odiochieng' manyoro ne wanono ka doho rucho oko title deed magisebedo ka giyango ni gintiere godo makoro puodhogi kaka weg KICC no odiochieng' manyoro ka koro doho nogolo ng'eto ni KICC en mar sirikal ma pacho kae beti. Apani KANU bende koro kaluwore kod KANU gin ne giwacho ni obok maloni nochiwnegi mano e higa 1989 mano 1989 kano migi list mar 99 years to ka donyo bet piny nyoro morango burani maber to nowacho ni nitie kaka obok malono nokomigi e yo makare to mano e gimomiyo koro doho ne orucho oko obok lo manyocha gin godo no mochiwe ne sirkal. To mana ka tok wach makamano kata tok ng'eto makamano nwaneno ka mano jaloso elo duon bura ma KANU ni bende nowuok oko kata nooro milome kowacho ni gin bende pod gidhi mana appeal ng'eto madoho ni nyogolo nyoro koro warito neno to bende kata ka gi appeal en gimoro ma gidhi yude koso pod en mana wach ma koro pod idhi wach ni mato en adieri en lop ma sirkal koro Joyce warito neno dhi bedo nang'o. Nyaka sani nitiere omenda kanyo makore lach mano $651 mano omenda mano tigodo e gero kar romo mano mar KICC bore Nairobi giwacho kanyo ni mano ne en pesa mar jopiny mano tigodo e gero kar romo mar KICC bore Nairobi kae bura makamano wabro bedo kwa nono mar mondo mi wane ane ka KANU bro bedo ka appeal to appeal makamano ka gisechwalo ang'o mabro wuoke tok kosewinja bura makamano bete adwa waket tenge gazet ma Daily Nation kose nitiere wach momako wang'e gazet ma Daily Nation kapok wakete tenge wamula ne The Standard mana mapiyo piyo. Kata kamano kwa dhie gazet ma The Standard okinyi makawuonya kwa ramoge jang gazet ma Daily Nation e wang'isi ni nitiere it gazet ma iye bende ma odiochieng' makawuono omulo weche mag thieth mago kotudore kod mine mosebedo ka wito ngimagi e kinde mag nyuol mano miluongo kanyo ni Healthy Nation Magazine inyalo yude it gazet ma iye mano mar Daily Nation mar mondo mi som gazet ma The Standard kwa ng'iyo it gazet mokwongo mar gazet ma The Standard okinyi makawuono gin weche mochudore kod weche mag usure mag imiyo pek kanyo kata kamano weche mathoth bende aneno ka gimiyo pek malo kanyo kwa nyalo mana yudo gazet ma The Standard mar mondo mi wamenyane kata kamano ondike kae ni don't gamble with the tax mano kaluwore kod ywak makoro jomopogore opogore osebedo ka golo kae jomosebedo ka chopo e nyim od bura mar mondo mi ochwal pachgi kotudore kod paro mar chik omenda mar higa mar 2024 iwacho kae ni usuru manyien ma sirikal koro dwa biro godo mar juogo jopiny nyalo miyo wego hala mathoth loro kata rengo kowuok pacho kae gidhi loko hala e pinje mamoko maseche moko lwasi mar timo hala nitiere makare to ok juogi usuru mang'eny to ang'e ni ka wego hala oloro e pacho kae to mano bende biro miyo jomathoth ahinya wito tijegi to mano bende biro bedo ka ting'o malo mano cost of living kata nengo mar ngima biro bedo ka medore ahinya to magi duto kotimore japiny ma kawaida ema podi biro bedo kod midhiero mathoth ahinya beti. Koro Joyce mana kaka wach ni don't gamble with tax chal ka gima ng'ato nyiso sirkal mondo osuru makoro dwa juogo mamalo ni chal ka gima biro hinyo jopiny to moloyo dhi hinyo thoth kembe ma pacho kaendi kaluwore ni koro osuru no dhi bedo malo ahinya to ma dhi kelo ang'o dhi miyo koro kembe ma pacho kaendi loro to ka kembe oloro Joyce wang'e maber ni atamalo ma jo Kenya thoth wa tiyo mana e kembe gi kata kidhi industrial area kaendi iboyudo ni thoth jo Kenya tiyo mana e kembe ma ni pacho kaendi mokel pacho kaendi kod joma moko koro iwacho ni kapo nono sirkal odhi nyime kod chenro mare mar medo osuru to jowa mathoth gi dhi lalo tije to aneno ka pek mar ngima kata nengo mar ngima dhi malo to ka nengo mar ngima dhi malo to iwacho ni nitie kaka jachoko osuru bende yuto mare dhi dok piny Joyce nikech koro ohelni manyocha koro ogeno ni odhi choke ka to kod tije manyocha ng'e ni ka japiny otiyo to nitie osuru moro ma bende adhi ng'ado e wiye malo kacha chande Joyce koro ok dhi bedo koro emomiyo itemo siem sirkal kinyiso gi ni oyo wekuru dhi matek kaka utemo dhino winje uru ywak mopogre opogre winje uru ywak jopiny to bende uwinj ywak mag weg kembe kata weg kembe mag jigi wegi Joyce. Haya mana kamanya kora moga jwang mag weche mapod otudore mana koda paro mar chik omenda mar higa mar 2024 kata kamano aneno ka nitiere gazet ni mar The Standard
oketo paro mar ji mopogore opogore kanyo. Wantiere kod Maxwell Okelo, mano CEO mar American. Nyaka sani koro wacho ka the proposed rate mano mar 2.5 ma giwacho kanyo ni onego bed mano mar motor vehicles, okwedo wach makamano. Wantiere kod Christine Maina kanyo, mano mar Ventures Capital Association CEO. En bendo kwedo wach mago mag VAT on financial services. Wacho ni be yudo chenro mopogore opogore kata services mopogore opogore nyalo bedo matek ne jopiny. Wantiere kanyo kod jakom mar ISPAC Philip Kakai, en bende ochwalo pache kanyo kaachiel kod joma moko. Magazini mar The Standard omenyo mano kotudore kod paro magisebedo ka gichwalo mano mar chik omenda mar higa mar 2024. Beti gazeti mar The Standard iye bende aneno ka ochwalo weche mopogore opogore. It gazeti mar ariyo ang'eno ok wanyal yudo it gazeti ma iye mar gazeti mar The Standard. Kata kamano nyaka sani koro nitiere paro moro kae manitiere e nyim seneta ma nyaka sani koro dwa tamo mar mondo mi kapo nono ni onge jakom mar IEBC. Wang'eyo ni kinde mang'eny kaluwore kod chik oja wach ni ka jakom mar IEBC onge to jalupne ema koro nyalo bedo jakom kuom thuolo mar kinde matin kapok oyier jakom manyien. Kata kamano sani koro nitiere chik moro kae madwaro mar mondo mi oruch oko chik makamano ni mar jalup jakom mar IEBC ok nyal bedo jakom kapo nono ni jakom onge. Joyce, waneno ka komiti mar weche chike mano e Senate okelo paro moro mar chik mana kaka iselerono ni nitie kaka nyocha e chik mokalo matayo weche mag yiero pacho kaendi. Nitie kaka koro kinde ma jakom onge, mano jakom mar IEBC, nitie kaka jalup jakom ne nyalo bedo kacha chande to wanyalo wacho ni oversee kata yiero ma pacho kaendi. To sani koro senators oramo kagiwacho ni onge kaka jalup jakom nyalo bedo kaka jakom e kinde ma jakom onge. Koro warito neno Joyce ni e kinde ma koro pod itemo los chik matayo yiero pacho kaendi kata kod IEBC bende magi gin weche ma kapo nono kalgi to gidhi bedo nade pacho kaendi Joyce. To apani magi gin mana chike mogo mag temo rieyo bende duol no mar IEBC nikech wang'eni duol ni mar IEBC osebedo kod weche mathoth pacho kaendi Joyce. To motelo ne yiero mar 2027 apani emomiyo koro senators bende koro temo rido iye malich mondo kik be nitie kata loopholes moro ma ponono inyalo we ma kochopo yiero mabiro Joyce to nitie kaka yiero nyalo rochore kata gimoro marach nyalo timore e yiero makamano tiduogi wacho ni jood bura kata senators mano kalo paro machikno emano miyo koro loopholes gi obede magi makamano otimore Joyce. Aya kopogore kod man nitiere wach moro ma bende aneno ka gazeti mar The Standard omulo malo kanyo kotudore kod weche mag siasa masani koro gore duond burano mar UDA mano kot e kind jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kod jatend piny William Ruto. Nyaka sani koro wacho ka ni Ruto Gachagua tiff putting country in election mode. Wasebedo kwa neno kata liekore ni jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jalup ne Rigathi Gachagua onge kama kare ahinya kata chal mar winjruok margi ok ni kare ahinya. No ka jalup jatend piny Kenya jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nowacho ka ni kineno ka ling to ng'eya ni nitiere kaka weche ok beyo to kaseng'eyo ni weche ok beyo tano ka be ling abro bedo kaloso. Magi gin weche mag siasa masani waneno ka gore pacho kae beti. Apani nyoro bende nitie kaka kata wanyalo wacho ni odiochieng' ma madaraka nitie kaka jatend piny nowacho ni ok wadhi yie mondo siasa mag dhoudi omak mach pacho kaendi. To waneno ka koro Rigathi to oramo ni nitie kaka ni onge kaka rombe magibago kata wanyalo wacho ni e gwenge mag Masawa kande onge kaka inyalo tamgi e bago rombe makamano miwacho ni koro dhi nyaya kwede kind dhoudi mopogore opogore. To jatend piny to nowacho ni en odwaro ni mondo jotelo ma pacho kaendi ogo siasa makelo dhoudi duto kamoro achiel Joyce. Ok odwa siasa mag akwede, siasa madhi pogo oganda jo Kenya gi gin siasa ma ok odwa pacho kaendi. Koro ma pod waneno ka pod en pogruok mar paro e kind jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod jatend piny William Ruto. Ok wang'e ni mato dhi bedo kamae kuom thuolo marom nade Joyce kata koro weche ma koro medo nyiedhore e UDA gi ok wang'e ni dhi bedo kama nade to mak mana ni warito neno to bende gidhi kamaendi nyaka e yiero ma 2027 koso nitie kaka kochopo mbele kacha chande Joyce to gibo winjore.
Nyaka sani bende koro gisebedo ka giwacho ni jod bura ok onego bed ni wuothe kor gwenge mopogore opogore pacho kae, ka bende wacho kae ni jaod bura ka jaod bura ni ok onego bed ni wuotho kowuok e kar chung' od bura achiel kodhi e kar chung' od bura machielo. Magin mana weche mosebedo kwaneno, to ahinya ng'e ni jalup jatend piny Kenya osebedo ka seyo jogo ma soko tiendgi e gwengo mag masawa mar piny Kenya, ma nyaka sani pono wacho ni kata oneno ni ok dhine e yo makare. It gazet mar 13 beti bende nyaka sani koro duol mar Okinde pacho kae LSK odonjo ne jatend migawo mar pur Mithika Linturi ka giwacho ni en bende nitiere kaka seche moko ne otudore kod mbolea mabandia ma jopur noyudo e pacho kae. Ndika ni LSK sues Linturi and PS Rono over substandard fertilizer scandal. Penje ni onyalo tony kende tielo mar ariyo kose? Apani Joyce, waneno ka riwruogo Kinde kokalo kuom mano okil margi Okoth Ogola mano wacho ni nitie kaka chenro manotim e od bura ka koro nidayo dho jatend migawo mar pur Mithika Linturi kitemo none to ang'o momiyo mbolea mabandia nodonjo pacho kaendi, to ere kaka mbolea no nodonjo pacho kaendi. Waneno ka riwruogo Kinde wacho ni chenro no ne okota e yo makare, emomiyo koro gineno ni mondo gikaw okang' machielo mar mako bura ne jatend migawo mar weche mag pur Mithika Linturi. Koro warito neno to koro makoro omakne bura e okang' mokwongo ne otony mano e od bura. Koro okang' mar ariyo masani koro omakne bura e doho ni en kachiel kod jalup ne mano Rono. Wadhi neno to dhi bedo nang'o, bende gidhi tony kendo Joyce, koso wach ni koro wadhi chopo e tie wach ni mogik ma wang'en to ere kaka mbolea mabandia nochopo kaendi ma kendo nokene jopur ma pacho kaendi Joyce. Betiero kamana inya kumbire nonro mar gazet wach ni mogik ka watie kan no kose kalo kanyo dakika 5 tok sa achiel mar okinyi. Adwa we thuolo network mokwongo kinyi makawuono. Wachna mogik en mana pod mar temo jiwo jonyuol Joyce, to moloyo jonyuol manigi jopuonjre makoro dhi donjo e mbalariany Joyce. Waneno kaka weche tekta kendo kwa ng'iyo kaka waselidho ne joneno magwa, waneno ka koro dhi bedo matek ne jonyuol kod jopuonjre ma donjo e mbalariany mondo gitim courses manyocha gidwaro. To mak mana wanyalo mana jiwo gi Joyce mondo kik chunygi tho. Watema kaka wanyalo. Ero sirkal to sewacho ni gisegolo omenda makama, kata ni jonyuol gi jopuonjre nigi ting' mar gol machulo kata tamalo 7 mar omenda no. Koro kwa ng'e ni to dhi bedo nade ne jopuonjre makoro ponono wuok e dhoudi kata e familia moko mochando ka Joyce. To bende wamedo kwayo jod bura kod kokale CDF magi mondo waneni watemo mondo wasir jopuonjre gi. Kik japuonjre dong dala Joyce monego beni donje mbalariany. Odong dala nikech okoyudo thuolo kata okoyudo omenda no munyalo tiyo godo e siro sombe Joyce. Ero kamana inya beti kuom kaw thuolo mar okinyi makawuono mar mondo mi bi walid ne Nyaka Ramogi Ajwang' gazet mar The Standard ka achiel kod mano ma Daily Nation. Nyaka Ramogi Ajwang' gazet momori okinyi makawuono inyalo dhi nyiewo, ibedo piny tisome yo makare. Akaw yueyo madundo gi sani, bang' yueyo to nyawadwa Sharon Ong'ao bro bedo katai e twak mokwongo e chenro mar Rupiny kama twak kotudore kod chal mar Kenya. Kik idhi mabor.